Mombasa. Kanisa ma Legio Maria kwayo piny owacho mondo orangie yore mag duoko piny gowi ma piny Kenya nitiere go e kinde ni ma ok medo holo gope pinje maoko. Kane olose kanisa ma St. Paulo mantiere Magongo Mombasa e nyasi mar goyo oriti ne Bishop National Wino madhi Nakuru Diocese. Bishop Johannes Otieno Oyoya makoro e Bishop ma Mombasa wacho ni wach gope ema medo kelo midhiere pachoka. Negi kwayo jogo mani kod nyalo mondo mi yowuog oko mar reso moko kuom jo Kenya masani kech muoro ka achiel kod jamni kalure gi wach oro ma bende koro ogotache pachoka. Piny tek nikech ineno ka sani koro wayuago ni gope wan go e Kenya kendo wan gi gope madongo. Gope gi jotendwa na kaka ginyalo chulo. Ok ni wagombo ni sirikal ka sirikal mwayiero odonjo otem mondo duok gope piny mondo giobed maber. To ok ni kodonjo to go kanyo koro wan kata gi $5 trillion to koro kendo kwadhi sirikal machielo to go dhi bedo $20 trillion. Idonjo ni dhi konyowa tiwe koro kinegowa. Uneno sani jowa ma ibathe kanigi kaka kech nego jambgi gik moko gine dok tho onge gima gicham gidwaro mondo okonygi mapiyo. Lama nindo kech dak inyise ni abro miyi mogo one week onge ni mani inege. Ng'ama kech nego kinyise ni abro miyi mogo wik mabiro inege. Tafadhali katero ne biskut achiel nyalo medi odiochieng' achiel mangima. Akwayo ni wariwre kanyachiel walam Nyasachwa mondo Kenya wa obed Kenya kaka kuonde mamoko. Kenya obed Kenya moher. Kenya obed Kenya ma joma nitie joluoro kowuok oko. Kik wawe Nyasaye mondo okaw nyithindwa otigo jachien otigo